Rose Okinda, jaloko marwa Elizabeth Otieno. Kawachako ni apisas mag Obila onego ma ok tin ne jonjore 20 mag Shabaab e rakruok mar bonde manotimore gweng ma Elwak e kaonti ma Mandera. Rakruok mabende weyo moko kuom apisas mag Obila ka owito ngimagi. Koyango wachno e kinde nyasi mar yawo sub kaonti malo Kichogi e kaonti ma Turkana, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki osingo ni piny owacho ochiwore mar tieko timbe maundu kod njore pachoka. George Bati miyo waler. Ndala chiel bang' jatend migawo mar arita Kithure Kindiki lando ni chenro mar yawo tong' mar Kenya kod Somalia ochor nyime nyaka tiek kweth mar Shabaab masani okonore kod monj nyandwat mapachoka. Kwa sasa, kwa sababu katika mwezi mmoja ama miwili ambayo imepita, tumeona hao wakora wameanza kutatiza amani. Tumesimamisha huo utaratibu kwa muda kidogo. Kwanza kabisa tushughulikie hao magaidi, tuwafurushe, alafu tutafungua mipaka yetu. Kithure Kindiki golosie mager ni kweth mar njore bang' rakruok e kind Obila kod jonjore mag Shabaab e gweng' ma Elwak e kaonti ma Mandera. Rakruok ma Obila ne onege jokanyo ma ok tin ne 20 mag Shabaab. Kamoko kuom Obila bende owito ngimagi e rakruogno otieno ma piny orugo Tich Ang'wen. Umeona hata maafisa wetu wa usalama wameuawa na wao majambazi. Kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mimi nimetoka Mandera na Garissa jana na siku na juzi. Nimetoka huko jana. Usiku huu nimepoteza ofisa kadhaa pale, wamepotea pale Elwak mahali nilikuwa nimekanyanga. Narudi huko. Rakruok e kind Obila kod kweth mar Shabaab otieno mar Tich Adek biro e kinde ma kweth mar Shabaab osebedo katimo monj mag miruti michike buolo nyandwat ma ugwe mar piny Kenya, monj ma ithoro get go apisa mag arita. Ka Kindiki osingo kokalake ni kaka jatend migawo mar arita odwa neno ni ogo Shabaab motieki e pachoka kendo obiro lawogi ma ogogi nyaka e pinje mamoko magintie. Tutapambana na hii Shabaab na hii wezi wa mifugo mpaka tuwatoe Kenya, na sio Kenya pekee, tutawatoa duniani. We cannot have mercy on people who are killing our security officers, killing innocent people. Mimi naomba tu maombi na subira kidogo, ndanyorosha hawa watu. Koloso e kinde yawa yanga sub kaunti manyien malo Kichogi e kaunti ma Turkana. Kindiki osingo medo jiwo arita e apaya mawuok Lodwar kadhi Kitale ma jokuo jamni osebedo katime monj kendo neno ni karito le mag bungu ma Turkana South ok obedo kar pondo mar jokuo jamni. Mtu yoyote ambaye ako ndani pale tutampatia siku kidogo atoke, ajisalimishe, aseme yeye ni nani, na baada ya hiyo masaa kuisha, serikali ya Kenya tunaingia pale ndani na tutafurusha everybody who is inside that Turkana South Kenya. Kila mtu atatoka pale. Kata obedo ni lipode mag monj kod rochruok arita osebedo kawuok e gwenge mopogore opogore, piny owacho medo singo ni gibiro tiyo kod yore duto mag thiro maundu kod njore konde duto mapachoka kendo neno ni Jo-Kenya obedo garita makare. George Bati, Ramogi TV. Maromo ji 9